Bas wachaka ne buch jopiny erokamano nyaka kumkete Ramogi TV kaendi wadhi ane achiel kachiel nyaka dala ma Amerika kama Benard Oguche nitiere idende ni Benbo en jalony e weche mag kompyuta kendo en jadak ma Pennsylvania kuom higni 22 osebedo kuno koro wabro winjane kuome ni to wach mar Trump ni obedo nang'o. E studio kaendi an gi Willis Otieno men jalup jatend Safina Party kendo bende en okil. Benbo wachaka ne kodi kin dala ma Pennsylvania kanyo ni to jopiny wacho nang'o Amerika kanyo bang' duoko makoro duoko Trump telo ni. Beba mkuongo amoso udhi nade Kenya? Kenya wantie maber jaduong' Benbo. Aneno ka ungi okili piki paka mielo rumba An gi paka mielo disco ka wanago siasa matin. It's very good to see you. To loka ni kare. See you guys. Kuro ne election no timore kaendi e pinywa kaendi. So election yendi ji mang'eny nokawo gi surprise kaka in our area mar Pennsylvania. Nikech the groundwork mane waketo mane okete piny kaendi, it was so much mane ji mang'eny nodhiki mane dhi e udi ka udi to duogo mane giyudo response ne giyudo duoko kaka ne ji paro e wach election. So kaka ne otimore nikech ng'eni mama niendi ne odonjo e gini 3 months dweche adek kende mokalo. To piny niendi en piny maduong' ma kidwa campaign dweche adek mi cover America te to be itemo mondo ji ong'eyi. To kine otemo gi gik moyudo wendi to pare ni no otimo campaign gi Trump mose campaign higni 4 to kendo ma yung'e piny niendi maber kabisa. Lakini mano is still okay. Gima ne omiyo Trump omiyo Kamala big age ne gin 3 things gik moko adek ma jatend ma Kenya ga wachuga ni mambo matatu. Mokwongo ng'eni Trump wuoyo e wach immigration. Immigration wan jok modak e piny wang'e the problem ma okelo ne ji mantiere kaendi. Immigration ma okelo problem momiyo Kamala oyombi ne immigration ma jok ma Spanish country. Nikech Spanish modak e piny niendi ok dwa jogi ma kuno endo ne biro kaendi ok megi yud tije. Koro ni yudo ka 50% all around 30% of the Spanish vote yodok ne Trump. Compare gi Biden, ni Biden no yudo more, lakini sani koro Trump ne okawo moko gweli. Kendo gima ne omiyo Kamala big age ma I know the media are not discussing that in Kenya. Nitie gima ne Trump osel kaendi ne jok mo retire. All jok ma bi retire. Ni social security mimi yo wako ase retire ok bichul tax. Mano ka wacho ne joge ni ok bichul tax jok mag retire magi ng'eni gin around $400 back into a ufukegi. Then the numbers widened. Mane kama kuwa problem mal Kamala chakore. And policy making the policy mag Trump ne opogore. Mag Trump ne begin policy magineno. Things that happen magineno every day. Kamala ne ngi policy mag future kaka jok madwa ng'eyo udi. Jok mayani future plan. But this guy is not timo magineno sani what is affecting people right now. Okay. Waduoga ne studio kaendi kapok aduogo iri Benbo mondo winja ni Willis to wacho nang'o. Willis ing'eni joloko osebedo ka wacho